Erokamano janeno mar Ramogi TV kuom miyowa kinde mari kawa ikore mar keloni weche manyien mag migago e odiechieng'no ma bende jatend piny Kenya William Ruto orado gi mane en jalupne Rigathi Gachagua e nyasi mar sidho askofu ma Embu kaachiel gi weche mamoko moekonu mathoth mabro biro ni e thuolo ni eri mar dakika 30. Karwakini machiegni to mokwongo wawinjane mago mawamiyo pek. Jatend piny William Ruto gi jalupne machon Rigathi Gachagua oromo e nyasi moro e kaunti ma Embu. Lakteche kokale riwruok mar KMPDU omiyo piny owacho nyaka tarik 30 mar dweni mondo ketie tim winjruok ma kawo kamano to gidhi e ng'anyo. Ng'anyo ma kinde ka kinde mag mbalariany miyo jopuonjre pek e sombgi. Arwakini machiegni nyinga Milton Ochieng Awuor. Laktache mawuok e gwenge ma Nyanza obwogo mar bago ng'anyo kochopo dwe mar 12 pod nono ni sirikal ok oketo dwaro margi e tim. Giwacho ni gimiyo sirikal nyaka tarik 30 mar dweni mondo mi ochop singo mane oketo negi mar medo gi osara, medo gi lemo kaachiel gi ndiko e tich laktache mag interns. Jafwambo marwa Linet Undi miyowa mathoth e wi wachno. Kane gilose romo mar lakteche mawuok e gwenge ma Nyanza, jagoro maduong' mar KMPDU David Atela owacho ni gidhi riwore gi lakteche mamoko ma pachoka kendo gimiyo sirikal ndalo 14 mar chopo singo mane giketo e kinde mane lakteche obago ng'anyo dwe mar 5 pachoka. That all the things that we agreed regarding payment of the basic salary arrears, regarding instituting the same in our payslips, regarding payment of the interns who are wallowing with disillusionment in the hospitals, who are suffering, who are frustrated, regarding the promotions, that for sure in December we will have a nationwide strike. We are issuing a warning shot, what we call a bad shot. Migori County, we are going to have a strike in the next 14 days. Giywak ni piny owacho jwang'ogi kendo ok dwar chopo singo mane giketo mano miyo gichungo ng'anyo mane gintiere godo motelo higani. We are saddened that to date, almost 4 months after a strike, county governments have given our return to work formula a wide berth. County governments have abandoned their children. County governments have abandoned their workers. And there is a common feeling across each and every branch that government has dishonored the agreement that we signed with them. Omedo ni kata bed ni gisetemo twako jotend counties magitie onge ng'ama osewinjogi. Despite our pleas, despite our diplomacy, we have been faced by doors being shut on our faces. We are also giving them a bad shot. Sooner rather than later, we are beginning an industrial action in Siaya County. Giwacho ni ponono sirikand county kachiel gi sirikand piny owacho mamalo ok otimo dwaro margi mapiyo kaka dwarore, to ma e higa ma jopiny biro paro ndalo duto kaka higa malakteche nong'anyo diriyo e higa pachoka. That if government does not respond to our demands of the things that we implemented, because we have initiated a contempt against all the governments, 47 government and national government, that if they do not comply to this, that for sure in December we will have a nationwide strike. 2024 will go down in the history as the only year that doctors had to go on strike twice. The union makes us strong. Linet Undi, Ramogi TV. Jatend migao mateko Opiyo Wandayi okwayo oganda mondo neni otiyo malong'o kod koth madhi nyime kod chwe pachoka e yor pidho yiende kaka yo mar konyo ywayo koth e alwora mopogore opogore. Kolose e gwenge ma Sachang'wan e bunge ma Koibatek manie tong' ma kaunti ma Nakuru gi Baringo, Wandayi
notele nyasi mar pidho yiende maromo 22,000. Owacho ni migawo mare oikore mar konyo pidho yiende pachoka mabiro konyo dwa jatend piny Kenya William Ruto e neno nochopo ajenda mare mar pidho yien maromo bilion 15 motelo ne 2032. Are you set? Yeah, we are set. Okay. Nice to see you. As you know, Kenya is at a special level worldwide. Kenya occupies a very special space. Just yesterday I came back from Baku, Azerbaijan, where I had gone for the ongoing COP29 activities. And any mention of the name Kenya elicits a lot of interest from people from all over the world. And this is attributable to the very, very practical steps we have made as a country in terms of delivering on our target of renewable energy profile. So the world took note, and they continue to take note of Kenya's leading role. When we shall be having this noble initiative, you come to Kisii, they come with so many fruits. Because if we plant fruits in schools, believe you me, we can reduce hunger and attract more students to be in school. Jatend piny William Ruto, jatend piny machon Uhuru Kenyatta, jalup jatend piny Gire Kithure Kindiki, kod jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua oromo kuom thuolo mokwongo kanyakla e nyasi mar sidho jabiskop mar 4 mar din jokopere e Diocese ma Embu, Kimani Ndung'u. E romo mokwongo e kind Ruto gi Gachagua nyaka ne thiche oke apisi dwe mar 10, Ruto gi Gachagua nobet nyandwat gi milambo. Ruto bende noromo kod Uhuru Kenyatta kuom thuolo mokwongo nyaka ne okaw telo e alap ma Moi International Sports Center Kasarani higa mar 2022. Wadhi ane Embu mondo wawinj ane kaka nyasi no dhi mbele. Bwana Yesu Kristo uliyewaambia mitume wako amani. Bwana tunakuomba utuokoe katika maovu yote. Tujalie kwa wema amani maishani mwetu. Kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo uliyewaambia mitume wako amani na waachieni, amani yangu na wapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia. Mano en nyasi mar sidho jabiskop mar 4 mar kanisa ma kopere e Diocese ma Embu, Kimani Ndung'u, ma kakinyalo neno jatend piny machon Uhuru Kenyatta nitiere nyasi ma kamano kaachiel gi jatend piny masani William Ruto. Jalup jatend piny manothichi Rigathi Gachagua kaachiel kod jalup jatend piny masani
kaachiel gi gavana Manyeri duto ni kanyo gi jotelo mopogore opogore. En nyasi maduong' mokalo madhi nyime e kaunti ma Embu. To ka wadhi nyime en ni jopuonjre e mbalariany ma Moi oseyudo pek e tieko somgi kaluwore kod ng'anyo ma kinde ka kinde e mbalarianyno. Jopuonjre mag thieth osebedo ka somo e mbalarianyno kuom thuolo mar higni 9. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, jopuonjrego koro somo kendgi giwegi, kama moko bende koro osewere gi weche somo. E mbalariany ma Moi, klese ni nono kendo kwe kapisoko. Kombe Oluo, ranyisi mar lek mochung'. E skund thieth, jopuonjre manodonjo kae ka nigi geno mar yudo tiegruok makare nigi kuyo ahinya. Pek mar koso somo kaluwore gi ng'anyo ma kinde ka kinde ochungo lekgi. Lindegwa manoyudo grade mar A tok penj mar KCSE kachiel gi jowetege mamoko ne nigi mor mokadho mar riwore gi mbalarianyni. I still remember the joy that everyone had because I was top in Nyandarua County. So I was called by Equity Bank to go and work there as the top girl. So it was a very big celebration. Yeah. It's been long. We joined the school in October 2016. So this is our 9th year. We've done already our 8 years. Kaluwore kod ng'anyo mosedhi nyime kuom thuolo malach. Moko kuom jopuonjre osewuok skul kama moko to koro somo kigin gi paro mar ni chenro mag mbalarianyno biro dok makare machiegni. It's been very tiring. It has been draining in every way. We're physically drained. We're mentally, emotionally drained. We're financially drained at this point. It's been a very, very long stay for us. We came with very lofty ambitions. For me, I wanted to be a neuro-ophthalmic surgeon, which is a subspecialty in ophthalmology. And the dream, we don't want to give up on our dreams because we are very strong. Ne jopuonjregi odiechieng' kodiechieng' gitemo matek mar chopo lek margi mar ni ok ginyal chako tich kaka lakteche nyaka kanyo masidhgi ma giyudo boke mar tich tok tiegruok kuom higa achiel kendo. Their first day in the campuses, those are people who, while we were joining campus, they were in class 4. So when I go back home, you know, this bright student who topped the district, they think that sort of medical school has become hard for me, and I've repeated quite a number of times. The notion out there is, first of all, maybe I dropped school, or I have decided to do other things apart from what I'm supposed to do in school, but that is not the case. We have just been delayed by this institution and the country at large. We are your children. We didn't want to be here. I mean, we're all bright people. We deserve better. And I mean, we cannot do anything as students, but they can actually get us back to class because that's what we really want. We are actually frustrated of staying here for that long. Som jopuonjrego noroch kod tuo mar COVID-19, ng'anyo mar lakteche bwo riwruok mar KMPDU kod kar thieth mar Moi Teaching and Referral Hospital. But there are those who have severe mental issues. Stress has affected many of our students. In fact, like the 6th year medical students, last week they were undergoing a therapy by our colleagues in MTRH. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Jopich rech ma kaunti ma Busia dwaro ni migawo mar pith rech mondo chulgi kaluwore kod lal ma giyudo tok rech maromo tan 50 tho e cage mane gipidhe e rechgo. Lal ma kamano manokao cages 300 e dhowath ma Mulukoba e nam Lolwe oweyo jodak maromo 6,000 ka koro onge yuto ka giwacho ni geno gi duto ne ni ohand rech mothogo. Gidwaro mondo mi piny owacho chulgi kaka nosingi mondo mi giyud kaka gichako ngima manyien. Wakulima sasa wanashindwa nini? Na ningependa kusema kwamba keji zimekuwa zinasaidia hapa Mulukoba mahali pakubwa. Ilikuwa imeandika vijana wengi kazi, ilikuwa imeandika na wamama kazi, lakini tangu hilo janga litokee, watu wamekosa kazi. Wamama ambao walikuwa wanafanya biashara ya samaki pia saizi wamekosa samaki.
na ilikuwa imepunguza pressure katika bahari, kwa sababu watu wengi wavuvi walikuwa wakiingia baharini, wengine walikuwa sasa wamerudi, wameandikwa kazi hapa. Kwa nini serikali haiwezi kuchukua majukumu yake, county government na national government, kwa nini hawezi kuchukua haya majukumu? Wajue tu mwananchi vile alikuwa akiumia, wamrudishie, wamfadhili vile alikuwa amesema, ili turudi pale tusaidie wananchi wetu. Kazi zimedidimia hapa, vijana walikuwa wameajiriwa hapa, sasa hakuna kazi. Wamama wenye wanachuuza samaki hapa pamoja na wazee walikuwa wanapata pale kibaba kidogo. Mtu anakuja hapa ananunua samaki wake, anaenda anachuuza pale, anapata kitu kidogo, inamsaidia na familia yake kwa nyumba. Haya mambo yote yamesambaratika. Kulingana na ile report research ilikuwa imefanywa na Kemfree, walikuwa wamesema kwamba keji zetu ziko kwa maji yenye ilikuwa chini, the depth. So wakatuambia tusongeshe, na hiyo ndio exercise tumekuwa tukifanya leo. Kila investor amekuwa akisongesha keji zake kwa maji yenye yako deep, ili tu prepare kulingana na ile walikuwa wametuambia, ili tuweke keji zetu penye maji yako deep, ndio tu prepare ili samaki zikikuja tutakuwa sasa tuna invest, tunaweka penye maji yenye yako salama. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa e thuolo ni mwakelo ni weche manyien mag migago. Yiena mondo akaw yweyo mokwongo, kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok. My name is John Dungu Mwangi from Subukia. I've been participating in Aviator for quite some time. I've been praying that one day luck will be on my side. I'll continue playing because there are stakes there that are higher than what I got. I won big on Shabiki Aviator. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Kote nchini mbele tuendelee, mbele Kenya twende mbele, Kenya twende mbele. NCBA, go for it. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. View Travel's Thai Adventure. Relax on Pattaya's beaches, explore Bangkok's vibrant city, and adventure in Thailand. Encounter wildlife at Safari World, experience magic at Dream World, and speedboat to Coral Island. Experience all this and more in a 7-day trip starting from $1,180 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Wakelonu chenro mar tiedero. Citizen Kenya, Freddy Afune Papa. Kama yude mor mar wende mag rumba kokelni kod Ninja the Entertainer kod DJ Smollett. En miel gi wer motimo Cathedral. Eye kanyo bende wakeloni jangolo mar juma. Chieng' ngeso ka ngeso chakre sa 11:30 odhiambo nyaka sa 1 otieno mana e Ramogi TV. En mor mochwere. Machiegni, jotelo mawuok e kaunti ma Vihiga ywago nok mar arita mosejimbore alwora ma kaunti no
kagiloso e kinde yawa yanga tesendo bila malwanda. Jotelogo kotelnegi kod seneta ma Vihiga Godfrey Ososi to gi jaod bura malwanda Dickson Maungu dwaro mondo mi piny owacho med apisa mag obila e kor gwengego mar geng'o weche mag nok mar arita machalo nek maende notimore e kaunti no. Komishona mochung' ne gwenge mag ugwe mar Kenya Irungu Macharia osingo ne jodak makono arita makare kowacho no obila osechako chwalo e kor gwenge makono mar tego weche mag arita. Hawana vifaa vya kazi, kwa mfano gari. Ukienda kule OCPD, OCS wanatumia gari moja ambayo ina serve area hii wote. Tuliomba kwamba tupate vifaa vya kazi kama gari kule Rwanda, na hapa OCS anapoingizwa siku ya leo, ningeomba kwamba tukue na gari ambayo itakuwa hapa kwa OCS ili inaweza kufanya area hii ya Rwanda South. Mahali usalama imefika, sisi tunataka watu wale wanaitwa reservists pia waletwe, wapatiwe raia wale wanaitwa reservists, wapatiwe bunduki, wasaidiane kwa mambo ya usalama, sababu hatuoni vizuri wananchi wetu wanakufa kiholela. Kwa hivyo bwana commissioner, ukirudi Nairobi, juzi nimekuwa na Raymond Omolo, nikamwambia haya mambo mimi nasema. Katika hii eneo letu la Vihiga na Western kwa ujumla, tumefanya mabadiliko kwa maofisa ya usalama, tumefanya mabadiliko kwa maofisa wetu wa ngao, tutafanya mabadiliko mengi mpaka tuhakikishe tumepata wale maofisa wanafaa. Lakini pia mjue kwamba huyo mhalifu ambaye anatusumbua hapa anaishi wapi? Wuoth mar dhialo kastembe mar kambi mar ong'we yamo mar Safaricom dhi mbele gwenge ma pacho ka odiechieng' ma kawuono wuodhno go tach e kaunti ma Nakuru. Jafwambo marwa nitiere alworano ero kendo gilimo gwenge ma Kaptembwa, Salga, Molo, Keringet, Olenguruoni kod Njoro. Jafwambo marwa Willy Lusige ni alworano ero kendo wamanye bang' thuolo machuok ahinya. Obro miyowa ripode mantiere ka wabiro tudore kode mondo nyiswa ni to wuoth ma kawuono odhi nade. Gi e kindeno aneno ka Bich Ombogo kawuok Nyawita Kagan owacho ni Jaka Black weche manyien ikelonwa maler kendo mochungi maler e Ramogi. Kaachiel bende gi Duncan Otieno mantiere Mbita, en bende wacho noluwowa e yo makare. Kevin Amoth mar Kasarani Police erokamano ahinya kuom bedo kodwa. Ka wadhi nyime, en familia moro mawuok e gwenge ma Aonge Dhiang' e ward mar Kaler e sub-county ma Nyatike ywago ratiro ne wuodgi ma jahigni 17 maende ne somo e klas 9 e skund secondary ma Olasi. Giwacho ni ande nowito ngimane tarik 10 mar dweni bang' madho kong'o e kar uso kuong' moro e alworano. George Juma nigi mathoth. Mar dweni japuonjre ma jigni 17 masomo skund sekondari mar Olasi mayudore e sub-county ma Nyatike e kaunti ma Migori ne owito ngimane e yo magalagala. En tho mabende koro kelo penj mathoth malo duoko. Thina ni kaka noyudore e dho ba ok ang'eyo nikech nowuok nodhi nindo muda mar saa 4 mag otieno. Koka watieko kodgi chiemo moa budho matin moromo saa 4. Koro wuok ni odhi nindo, ginindo go wadgi maluwo bang'e. Koro an kaka nodhi mo wadgi noweyo wadgi no modhi moyude dhoba pok ang'eyo. Oweya ni en odhi nindo e ot moro na wadwa pange center, to an aweya ni dhi ninde ambe kiny wamonde tich manonego bed ni wamonde tich gokinyi. Koro ka chiew gokinyi saa 12 kawuok kadhi ng'iye center yudo koonge ot, kawuok kadhi kuma nonego bed ni wadhi e tich to ayudo daktari moro kanyo to kona ni Omera bing'e ne ng'ani king'eye, to kadhi ayude koninda uma kamae, to kaele kama ayudo ka en wadwa miluongo ni Clinton. Japuonjre Clinton Onyina mabende mane familia neno kaka rawerano manyalo bedo sulwe mar familia bang' nyithindgi moko sombgi chote kore ne oyudi oko mar kar madho kong'o kata ba e gwego Makaler ka ok ne onyal kata wuoyo kabene owito ngimane bang' seche machuok. Nyathini osebedo gi chandruok kindgi gi mingi, ka mingi nitiere ka gichandore ka kod kacha, ma samoro kata chiemo bedo matek e kindgi. Samoro gidhi gikunyo mana rabuon to tombo e puothe mag ji kata oduma ma kuonde ma ji osegine ma gidhi givuno mondo gidhi gikonyre godo.
wetene mokwongo ne thuolo tamo mondo gidhi gi sikul kaluwore kod chan. Min japuonje ni Helena Uma Onyina, wan lipot maende ne oyudo en ni japuonje ni ne one kar madho kong'o kata ba kod jowetene otieno pinyru godo tarik 10 dwe ni. Ayudo ka nyathina ni ok nyal wuoyo, ok nyal lokore, ok nyal ng'itni kata. En ng'ama oling' ma kamikete no emobede, onge lokruok moro amora. Abedo kode nyaka muda moniang' modhi gimoro saa 6 kapok nyathina kaneno kata kotimo lokruok. Eka nyathina ni otho. Mana kamano wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Nakuru kama wuodh Safaricom mar dhialo jogo eko magin customers magi ochomo Nakuru kawuono. Gintiere Nakuru kendo gisechako luoro gwenge machalo Kaptembwa to gi mamoko. Willy Lusige, labda ungetufahamisha msafara wa Safaricom leo umepitia maeneo gani katika kaunti ya Nakuru, na labda utufahamishe iwapo kuna wale ambao wameweza kubahatika kuwa washindi leo. Kama kawaida washindi wamekuwa wengi, wanajishindia mbuzi, wanajishindia kuku, wanajishindia simu na wanajishindia vitu tofauti tofauti, ikiwa ni msafara wa kampuni ya Safaricom kuweza kusherehekea miaka 24 tangu ilipoanza kutoa huduma hapa nchini. Kumbuka hii ni ziara ya juma la kwanza ambapo wamekuwa na zuru eneo la Bonde la Ufa. Tulianzia kule Narok, jana tulikuwa katika kaunti ya Uasin Gishu na leo hii tupo katika kaunti ya Nakuru. Asubuhi tulikuwa katika eneo la Kaptembwa ambapo maelfu ya watu waliweza kujitokeza. Sasa hivi tupo katika eneo la Salga ambapo pia mashabiki na wafuasi wa Safaricom wameweza kufika hapa pamoja na waleo ambao ni watazamaji na wasikilizaji wa Royal Media kuweza kujifurahisha na kuweza kutumbuizwa, na kando na hayo kuweza kutuzwa kwa niaba ya kampuni ya Safaricom ambayo inasherehekea miaka 24. Kumbuka leo ni siku ya mwisho, ikiwa ni siku ya Jumamosi ya ziara ya kampuni ya Safaricom katika eneo hili la Bonde la Ufa, lakini ndio mwanzo mkoko unaalika maua, manake juma lijalo safari hii itakuwa inaelekea katika eneo la Mlima Kenya, ukipenda eneo la Central. Lakini sitasema mengi manake leo niko na wakubwa wangu. Niko naye Fred Afune ambaye ndo mkuu wa kitengo cha mawasiliano ama ukipenda ICT pamoja na redio katika idhaa ama ukipenda kampuni ya Royal Media, ambaye pia ameweza leo kuweza kujumuika nasi kuweza kutagusana na kuweza kusambaza furaha kwa niaba ya Safaricom na kwa niaba ya Royal Media. Nitaanza naye Fred Afune, karibu sana kwenye runinga ya Ramogi, wewe ukiwa pia ni kiongozi wetu. Tufahamishe leo hii umeweza kufika hapa, umejionea nini? Labda wewe mwenyewe ujumbe wako ni upi kwa mashabiki wetu na pia mashabiki wa Safaricom? Wamoro sana chopo Salga Kae, Wachwado Thum, tumepatia watu mazawadi, tumeconnect na wananchi wetu Safaricom na wasikilizaji wa radio zetu na TV stations zetu, tumepatiana zawadi. Tunasherehekea miaka 24 ya Safaricom na pia miaka 24 ya Royal Media Services. So partnership yetu imekuwa there for a very long time and we are going to go throughout the country kusambaza furaha. Christmas inaanza mapema. Tunaleta mbuzi, tunaleta kuku, tunaleta huku, tukienda huku Nyanza lazima tuende pia na samaki. Tutaenda na samaki, tunapatiana simu, tunapatiana airtime, tunakutana na watangazaji wetu. Kwa hivyo ni kuwashukuru, nyinyi ndio mnafanya tunakuwa number 1, nyinyi ndio mmefanya Safaricom ikakuwa number 1. Kwa hivyo lazima tukuje, tunashirikiana pamoja kutembea Kenya mzima tukisema asanti, Merry Christmas, na tuendelee hivyo hivyo. Kwa sababu ya muda tukimalizia tu labda ujumbe wako kwa maeneo mbalimbali ambayo tutakuwa tunazuru. Juma lijalo tunaenda katika eneo la kati, tutakuwa tunaenda hata maeneo ya Nyanza, maeneo ya magharibi, maeneo ya kule pwani. Watu tutarejea, watungojee, tunakuja, tuko njiani. Tegea vituo vyetu vya radio na televisheni, utaona tutakuwa wapi tarehe ngapi. Tunaenda Kenya mzima. Vile Safaricom ina cover Kenya mzima, pia Royal Media ina cover Kenya mzima. Wewe sikiza tu radio yako ama uangalie TV yako ama uangalie platform zetu za digital na za Safaricom, utajua pale tunaenda. Wakati tunakuja, wewe ujue kuwa tayari utapata simu, unaweza pata makambuzi, unaweza pata safari, na tuko na wasanii na watangazaji wetu. Kwa hivyo kutakuwa na kuwatumbuiza.
kila mtu atafurahi. Yeah. Erokamano papafu. Asante sana. Asante sana. Huyo ni Fred Afuni ambaye ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano ama ukipenda ICT na radio katika idhaa ya Royal Media. Tukiwa naye hapa katika eneo la Salga, tukitoka hapa tunaelekea Olonguroni, alafu mwisho wa siku tutakuwa tunamalizia pale Molo katika msafara wa Safaricom Sambaza Furaha. Asante sana Lusige, labda kwa hivi sasa nitakuruhusu uendelee na kutuma ujumbe kutoka maeneo hayo, labda ujumuike na watu wa Inoro pia waeleze jinsi mambo yalivyo. Asante sana. Erokamano inyamano Willy Lusige kowuok County Manakuru kama wuoth mag dialo customers mag Safaricom dhi nyime mong'ere kaka Sambaza Furaha. Nyakaramogi mano bende mabro kelo e giko mar weche manyien mag migago gi e thuoloni waikore mar kelo ni chenro mar paw tuke koromo saa 8. Nyinga Milton Ochieng Awuor. Oriti masani. Moko mar dona oyom opilore otedo mandas otedo nyaka sambusa the lost kodo